Jopur niang' mawuok e gwenge mopogore e milambo ma Nyanza dwani sirikal kokalo migawo mar pur ochungi kata oduok chien wach sukari ma nengone yot ma irwako e pachoka kawuok e pinje maoko magikoni nego kembe mag sukari kendo hinyo jopur niang' e pachoka. Jopurgo koni kembe sukari koro deko kapok ong'ado niengegi ka chudo bende leo. Kod gwenge mamoko mipure niang' e milambo ma Nyanza ka otelegi gi Austin Ouma kod Rafael Otiri mane lose gweng' ma Kobodwe ka chubura mandhiwa ogolo ywak e midhiero magikono kwako sekta mar sukari e pachoka ka giwacho ni sukari mirwako e pachoka ka owuok e pinje maoko hinyo mokalo kembe mag sukari e pachoka kendo miyo jopur niang' bedo kod pek. Gikone sirikal mondo omany kaka inyalo duok chien sukari mawuok e pinje maoko kirwako e pachoka mondo kembe mag sukari oyud teko mar uso sukari magirego. Uso mar sukari okethore nikech sukeche donjo koa oko mang'eny makoro market obedo flooded ya market opong' gi sukari mamoko makoro magwok nyalo usi. Wasebedo kwa hinyore nikech sukari mawuok oko oseketho market marwa. Pur tiang' nyo konyowa tero nyithinde skul to sani koro kethore nikech market okethore nikech sukeche maoko go. Wakwayo leaders magwa mane wayiero especially a southern region giweling ka raia inyore. Jopurgo wacho ni kembe mag sukari magitere niang' ne osebedo ka chulo japur juma ka juma to mano sani koro ok timre nikech sukari mirwako e pachoka kawuok e pinje maoko gino magiwacho ni ka omedo dhi nyime to kembe mag sukari kod jopur dhi hinyore. Sukari industry all the store are full. Gini o create insecurity. Sama koro nyithindo leo ni dala, jonyuol ok chiem, nyithindo ok dhi kate colleges. Wenyo ni kare problem ok en kambi. Problem en gimbe girego to kata kama giuse otimore nade? Onge. Koro chuno ni nyaka koro sukari ma ok ema koro chungi. Kako ridwa kel sukari maromre gi mwa produce 108,000 metric tons. To mane gima wambe produce ka. Kudo ni 108,000 tons, metric tons, must be imported. To ma wairo ni companies ariyo mantie southern region nyalo produce annually. Supposing now these two companies, Sony, Sukari, and others stop, what will be the effect? Ipani jo serikal bidu winje nango dongo wamedo goons and whatever and poverty. Bende giwacho ni thoth jopur niang' sani uso niang' ne joreg nguru ma bende giwacho ni onge ohala malong'o ma giyudo ka gikone jod bura moko e gwenge mipure niang' mondo yogol duondgi e wachno. Kwan gi mor nikech kata king'iyo tiang' mosechiek cha nonego bed nosebete man gadier ne japur mane ne japur ma wuon niang'no noketo niang'ni mondo kiny nyithindo dhi sikul to kawuono tiengegi moko tuo moko bende pochas mag nguru biro to kawo to janguru kokawo tiangi to chuli mos gimi dhi yudo malong'o e tiang' manyiloso timore nade onge. Aneno mondo achak rego niang' kalon nyaka nachak tero niang' ret nyocha niang' dhi maber kabisa to sani ok wanyal tero niang' e kambi kaluwore ni niang' kosebeti to mondo mi odhi e kambi bedo matek ka giwacho ni sukari ng'eny maonge kuma gidhi tere. Maendi en achiel kuom kuonde rego nguru mantie alwora mandhiwa kaendi ma jopur niang' wacho ni gikelo nigegi mondo mi oregi. Giywak ni sukeche ma wuok e pinje maoko kadonjo e piny Kenya kaendi osehinyo mokalo sekta mar pur niang' ka gidwaro mondo sirikal owuog oko machungo wach sukari migolo e pinje maoko kadbiro e pachoka. Ali Abich, Ramogi TV.